ng'ata e piny ka kata e pinje kata jok moa e pinje maoko. Bende nyalo paro koda kanyakla ni higni 4 mokalo Ramogi ne ntiere chenro mar ndege moro be nochaki mane alap makabunde kanyo. Ne chenro mane geto ni biro medo dongruok e kaunti no. Kata kamano kuom kinde machuok kende noduogo lal kamoro ma oganda ok ong'e ng'ano timore. En tabu mane mosebedo ahinya kotende kod chenro mag ndeke mago maya madonje kaunti ma kaluo ahinya mano ma Homa Bay. Ang'o manya wacho ni dibed ni notimore manong'uko chenro mag dongruok mane igeto ni ndege ma aina ni dikelo? Ang'o mano kelo tabu? Apani tabu maduong' ne giketo flights mang'eny. I remember flights gine were more than 3 ma jogi oketo. Koro flights mang'eny to joma dhi kacha bende ne tin. Koro yudo ka ohala ne ok ng'eny kaka ne giparo mokelo withdrawal omiyo giwuok e chiro ma Homa Bay kanyo. Model ma joma sani obiro go ni en model maber en ichako mos inano ni okay to ji ng'eny to bende iketo mayot ma ji mang'eny adwaro tiyo go. But kata kowe mano apani nitiere dongruok mosebedo e kind higni 4 mokalo gi sani minya yudo ka kembe mantiere gi already miyo jogi ohala, gimiyo jogi chiro ma jogi ma Nairobi biro Homa Bay dhi Nairobi nyalo wuothe. Koro the fact ni ng'ata chelo fail ok maanisha ni koro ohala onge kan. Nitiere lessons moko ma jo renegade nyalan from Upper Nen Silverstone mano obedo kanyo previously. Nitiere gik maginya puonjre kuom joka, but mano ok mean ni koro kanyo onge business. Tiende ni ka gibiro gi model moro manya tiyo malong'o to pod ginya yudo ohala maber. Ahero kaka wacho ni nitiere lessons kata